career studies mochung ne wach somo e skul ni. Koro jogi giwinjo jonyuol winjo jopuonj sana gima waseng'iyo kata kwa neno kae ma iyudo kata ka nyathi biro e mbalariany to wacho ni adwa timo ma nikech japuonj owacho ma gima. Koro gima nya wacho ni nikech ok wanyal chopo kuom jonyuol te, onego bed ni wachopo kuom skul mondo wapuonj skunde ni magi e gigo ma ji nyalo timo. Kwasepuonjo jogi, then jogi puonjo nyithindo. Asto kar yiero kos kato nitie gik mana ka wacho kuom machuok. Gik moko adek ma sana atemoga jiwo ji mondo ng'i. Mokwongo en gima waluongo ni nonro. Kisungu luonge ni research. Nikech inyalo mana hero giming'eyo. To bende janyuol wacho ni mano nikech mane mong'eyo. Koro anya chako research. Research ni itime gi ji te, itime gi japuonj, itime gi nyathi, itime gi janyuol. Ma ka research ni sani wanyalo chake kata duol ma keto ji e university kidhi e mbui gi iyudo ka giketo courses go mang'eny, gigo mang'eny ma inyalo somo. Kochakre mana joma chako piny kata jok ma onego bed donjo e level waluonge ni artisan nyaka degree. Ineno maler ni magi te course mantie. Koro ichako gi ng'eyo kanyo. Nikech sana seche moko gik mwayiero gi belure gi ng'eyo matin. Koro yudo ni ng'ato chopo asaneno nyithindo mang'eny. In fact nyathi ma nodonjo education to nane wuoro ni nyathi mano kala ntango miyo kodhi maber. Mabe nokel mag sirkal. Koro kwa chopo higa mar ariyo to wuoyo kode. To bere ni janyuol ne ben ng'ama olony. To ayudo ni nyathini ne dwaro ni mondo tim IT. To ka janyuol oyie ni to inyalo chako manyien. Mwa chako manyien. Ma sane nyathino koro ni higa mar 3. Koro odhi nikech odhi tieko. To kendo ineno ka kendo koro IT no dwa tek moingo education kendo koro timo maber mogik nikech otimo gima ohero. Koro mano kela gima ariyo nikech kisetimo research ming'eyo ni to courses mage minyalo ga timo te bas mano koro wang'i oyawre. Kanyo koro in gi thuolo mar dhi e gima ariyo miluongo ni koro yiero. Koro inyalo yiero moko. Ok inya yiero inya yudo ni ibagni iyudo ka maybe kata beach moko isiki iwinjo ki lokrini ma yiero mano kare onge makosa mitimo kanyo. Nyaka gine ni malach matin. Koro gima biro kendo konyowa koro yiero maber to teko ni kanye. Koro mano lure e sombi koro. Iyudo ka ng'ato iwacho ni dwa timo medicine to sciences adek gi thagi nikech onego bed ni kale. Maybe idwa timo engineering kwano gitime maber. Bas koro waweyo ka kwano itimo maber. Koro waweyo fwambo gi keyo mabe nchi keto kati keto engineering ka koro waduog walokre engineering ka. Koro gik moko adego ineno awacho ni timo nonro gi nya wuoyo gi jibe professionals jogo manie gigo ma idwa timo ma jotich mag gigo ma idwa timo. Ka koro wabiro kata wacho ni Cleophas nyathini dwa timo lendo. Koro kiwuoyo kode matut to neno ni to lendo ni kare nang'o. Ok enana ni ng'eny ji okawo ga lendo ni to ni ena ni wuok awuok ot kiserwakri maler tibiri bet kata chaka. Koro ing'ise gigo matimre background kucha chien kucha mondo gik moko chop kake itede nyaka ka itoke atoka kosechiek. Koro mago koro arunyo ni professional. To mbui bende nitie. Yor mbui nigi gik mang'eny to gimwatimo ma king'iyo mbalariany kata ma atiyo go mana mar ranyisi waketo koro wamedo ranyisi wamedo weche information ma programs mwatimo gi. Koro kidonjo kacha ineno to adwa timo wacho hala Bachelor of Commerce to ang'o mo onego bed nakale mondo adonj ka ineno kanyo. To gini katimo anyalo yiero laini mane mondo koro adhigo nyaka tich. Laini koro kisungu luongo specialization. Abro bedo ja accountant, abro bedo ja human resource. Koro ing'iyo man koro ibro inene gi chien kapok ichako kata program. Asto nikech waseneno cases ma weche ma nyathi donjo ochako timo course lakini
kochopo specialization to moko kako baro to kanyo nyaki bar kanyo onge koro bachelor of commerce okibro timo nyaki ne achiel gima achiel mitimo nyaki graduate koro kochopo higa mar 3 to nyaka koro bar idhi kama idhiye koro mago bu alero kanyo to alero koda units magi gik mibro timo koro ing'eyo ka ing'e ni kwano thagiga to ing'e courses monego be ni weyo ting'e monego be ni kawo koro anya jiwo mbalariany te waketu gino maler wawe mana keto nying nying ni wuondo ji kichopo ground tiyudo ka ok ginene ok tegno maber asto nitie career services office mano gima sirikal dwawa ni mondo waketi mondo wapuonje nyithindo gi kodonjo kata kapok gidhi nyime kaka wan wamiyo gi wigi ariyo asto koro kiyiero to koro at least koro ing'e ni wuotho gi jok ma oyie gi wuoth gintie ga apis kapis koso yin ga mana department moko to moko bende yudo ka gionge jok ma bedo ka konyo jopuonjre gi mago mag jokaria kose mana achiel mbalariany duto en achiel ka koro wan en achiel koro gima entie ni koro imiye ji matiyo kuro ma koro nyathi ka nyathi inyalo kony to koro gima timo mondo nyal rito jogi te nikech king'iyo ka mbalariany wan gi ji ewi 10,000 koro mondo ikony jogi te ichake chon mana ka nyithindo donjo nitie program ma gitimo ka gin e hiya mokwongo hiya mar ariyo by the time magichopo e hiya mar 4 gichiek koro mogi jwa mano bende kama intie kanyo ni yude yo machalo nade kinde ma yudo thuolo mar dhi e mbalariany kata kuonde mag tiegruok mamoko pod in gi thuolo mano mar sumo paro kendo bed kod ng'eyo ni magi minyalo bedo kata ka idhi go nyime Mosainya daktari yoyaye gigo notimore kata nok wanyal bedo gi tudruok e yo moro makare kata kamano waseduogo kendo sani koro wane yamo kodi achiel kachiel